Ringre moko 6 oyudi e bungu ma Kwa-Binzaru kendo medo kwan mar ringre moseyudi e bunguno nyaka 19. Jogo makedo ne ratich oganda e gwenge ma Nam Chumbi dwaro ni sirikal okony e yudo yore mag tieko nek oganda e yo makamano. Gidwaro mondo land nek mar oganda makamano kaka masira maduong' mayudo oganda. Giwacho ni nek kod kunyo oganda kamano medo chiero mbala kaka mano manotimore Shakahola ma bende buche pod dhi nyime. Our call to the government, our call to the stakeholders is that we want this place to be given the urgency. Even if it's declaring this issue a national disaster, so that Kenyans can know what is happening. We don't know whether this reckless preaching or this reckless cult is going on deep into this forest. So I think as of today, that is our call to the government and the stakeholders. Askari wenye wako hapa ama department ya homicide ambayo iko hapa inafanya kazi nzuri sana, lakini wale wakubwa wao ni lazima pia wafike katika ground, waje watilie mkazo yale ambayo yanaendelea hapa, na pia tunaomba ikiwezekana hapa ikuwe declared kuwa this is a national disaster, na hata rais mwenyewe akuje na watambie ni vipi wana mpango gani ya kuendeleza ili kufunga hizi itikadi kali ambazo zinaendelea.